kose gin by elections mamoko mabere ne otimore aluora mar piny Kenya. Nitie motimore Malava, motimore Ugunja. To giduto anno kata kan tiere chung moro mano motegno kapod wantiere kachiel kachiel. Nitie ote mar David Ochola Janyabola mano ma Central Nyakachwod owacho kane oyawre Cleophas Mosna osiepna mano Honorable Obuya God rules giwelo mane studio ondiek koda Khiri. Party loyalty and fidelity is #1 principle. Therefore, Wanga Nyaka crack the whip on disloyal members. Homa Bay County is an ODM government. We have no working coalition with the independent. So Yugi supporting Aroko instead of ODM candidates was against party principles. My Honorable David Ochola, Janyabola, Central Nyakachwod, Kisumu County. Erokamanya kumote mari Janyakach, Kusubunyakach, Kemitie Karkacha. Gigi otimore mathoth ahinya. To chakage mantie pogruok e duond buche madhi nenore mbele ka. Jok ma support DAPK moko no owuok support candidate machielo mopogore. Awano kata Malava ntiere UDA manokao. Kombe mathoth okaw kod jogo mantiere broad based. Jogo mane ntiere broad based arrangement mane support UDA kata ODM mane oko support candidates mag jo broad based gi. Porono wadhi neno barruok maduong' ahinya nikech no boni alwale Malava nene gi jochung mare. Joma moko bende nigi jochung kuonde mamoko mopogore. Maduong' moloyo mano DCP okaw MCA mano North Kariobangi ward ma Nairobi ka. Mane kid kombe mamoko mathoth ahinya mane laro oko kocha Khiri. Duond buche kachiel koda ka winjruoge gi gidhi chung nyaka 2027 koso dhi neno ruomruok piny moro mbele ka. An mokwongo kada wuoye wach mar by elections motimore across the country. Cleophas wabiro yiere ni chama show ni it is intact and still has the strength man en go before en chama mar ODM. Out of all the positions man chama hold, aparo ni gi lose mana Kariobangi kende. The rest they have won in. Cleophas kane watimo yiero samane yiero bende dhi mbele. Ni neno gimoro ni endalo mokalo ne jakom marwa mosenindo luongo Raila ni mosenindo bende tek ndi, lakini kata kamano no sewewa. No wuotho around the country to campaign for their candidates. And that is why I also want to respond to that question mane ng'ano wacho ni in a by election Cleophas kata kawuono timre mana kanye. Parties will always go there as a team across the country. It is not only Boaz manuwuok Kabuoch kadhi Kasipul. I had to go to Kasipul nikech kinene Cleophas kata kiwinjo kaka Jauda wuoyo. Macha gima kare ne nyaka watim kendo ne kare no ningwe negre kata ge Obuya kacha. Nango nikech mpango mane nitie ne en achiel ni ODM oyombi kose yombi to giwach ni ya ODM libe wasetieko koro wanyalo donja rais kikidhi negotiate gi ODM negotiate kodwa ka wan wasirwako wasekelo ni ji. Koro paro ni gimotimore maber. Our governor did well. She came out strongly. Owuothe constituencies gite ko campaign ne jowa. To machielo mabende chakineno motimore ne maber e sirikandwa mar broad base. Ingeni nyocha en man iwero no mana one term michiwero ne Ruto. To but kingi adieri the performance of in the by election shows clearly ni whatever that people are saying opogore gi ma ground wacho. No aneno ko yombo mbere mane wang'eyo ni ne tek sana. Giko to no yombo. Kumane ikono wani Western en koro no sadhi en iluonge ni Tawi. Ne wachakwa neno ka joudo yombo mama no bende broad based. And I'm very happy we were celebrating that. It's only unfortunate ni as I was celebrating win mag Uda. On the other hand, Obuya, who is the chair mar Uda, was taking mar pressure a win by ODM in his own county. Kora paro ni going forward as a people, wadwaro to don kako we don katini nya yie ni adieri no mwonyo yath gini right ne makarasani pododwa ma to. Kora adieri gima onego watim kako ganda Cleophas. After wuoyo kuom jogi te Cleophas. Adani muna wachie gimoro. And gini odhi ne jo udawa.